yo koro kapok wayie ne ministry mondo oluwa joga wantie tich outside there nyaka kuongo ang'e safety guards mag joga wa madhi oko. Taparo ni safety kata mana arita makare bende aparo ni koro oganda king'eyo mana kwan oganda ma bende wuok aparo ni arita no bende koro ok gidwa nikech ka tich onge nyathi ntiere godo madwaro somo nyathi moro bende dwaro chiemo e kind mamoko in iwuon bende chalni bende dwaro mar mondo mi ritre ngala ng'ato nyalo penjo niya to ka lwasi mondo mar tich e piny Kenya kae ma samoro tek to kata mana kaka odego nyiso e pinje kaka Qatar, Saudi Arabia pod lwasi tek ng'ato nyalo penjo ni to koro dong jo oganda ni kama tek tek to an kama tek mane gima nitiere nikech lwasi kocha to koro rache zaidi mana kaka mheshimiwa wacho but at the end of the day bed okidak bed kae gi nyithindi gi family kineno ka gisandore koro chuni nyaka ngiwuok oko idhi risk life ni ngimani kama kiyuda ngoyud kaka iponjo nyithindo kata kaka nyithindi chiemo so en gima government kata onego beni kawo atua matek kabisa ma ensure ni gi create jobs ma nyalo keto ji piny kae ma nyalo miyo ji sik kae because ng'ato mokwongo ni ok dier mana ni ng'ato thegore bende gi families te wasombo ji te kadhi oko ok en gima ber because at the end of the day tiende ni ngima jogi bende family life bende margi bende ochung' kech tek mondo iyud ka ng'ato dhi loka gi nyithinde te gi family te tek kabisa ibedo ka ni miyo modhi kata ng'ama dhako kata dichwe modhi matiende ni koro family life bende kae bende otimo ang'o wa interfere godo koro an gima dawacho en ni kade yot mondo government ne kaka nyalo keto initiatives ma promote job creation from within to kambe bende mantiere ma operate sani wane kaka nyalo migi solutions ma instead of companies closing down where tije gi ka gido kama ne gi like mana kwano mokwongo ka Tania mane used to host around 1200 staff mano 1,200 mago dhano temo koso tich kidhi e Cadbury bende mana 1,000 gi wiye koro bedo matek joma wuok e tije gidhi kanye to magi professionals koro kapok wakotiko kata weche mag blue collar jobs professionals bende bedo affected koro ka job market dhi bedo gima en gima tech sana because jing'eny to employment rate pod dhi mana malo king'iyo kata from a Kenyan context bedo ka wan the youth population 75% make up the youth population youth egi 75% gidwa donjo kanye pod gintiere oko kae companies bende pod loro joma loro gi gidwa de kanye koro yudo ka en na bulge moro ma we might not be able to contain but the oko it's not the solution is not solution because the oko no nyiso nitiere kamoro kanyo ma bende watimo waketho family kae bende watimo no ka joma koro the oko is not the solution. It's a good idea good initiative but nyaka wabed gi balance mocho ni kae bende nyaka wabed gi talent mekwa nyaka wabed gi joma employees ma bende Kenya kae lakini neno ni solution en ang'o nikech thoth kembe ma bende dar e piny Kenya kadok kata mana thuchegi gidar kaluwore kod lwasi barach achiel kuom gi en osuru mamalo ma bende imiyogi akini kaka jalonye weche mag jotije akini en paro mane ma bende disom ne sirikane mag gwenge ne piny owacho ma pacho ka kaluwore kod dwaro makamano king'iyo wacha kata kech companies maloro mang'eny Sharon ibodo ka ng'eny gi quote mana weche miwacho gi in conducive environment mar timo tich mar environment ma is not support ma ok support weche mag timo ohala koro ng'eny gi resort to other companies ano ka companies mang'eny loro Kenya dhi Tanzania moko loro dhi Uganda koro nyusi ni nitiere gima shida kae especially kata taxation gik mwaketo mang'eny king'iyo kata payslip masani ok en payslip machon cha payslip opogore koro gik mang'eny giyudo ka affect kaka ji operate companies mondo omed sudo mbele to hapa ni mae kata concern ma Kenya Association of Manufacturers osabedo ka wuoye mang'eny koro maybe it's high time mondo government gi stakeholders te not just the government kata stakeholders te obed educators obed the employers Johnny go better round table mondo define solution but the teroji oko is not the solution to bende no ken karamna pinje kaka mago mag Saudi Qatar ya korongo jong wasen karamna pinje maloka America kin mamoko jatend piny Kenya bende kinde thuolo mathoth wasen no ka lando ne oganda ni ntiere tije e pinje maoko samoro ntiere walesa ne ko tenre kod impact mano mar job migration nikech kinde ka kinde karamna kaka jofwambo walando ni piny Kenya jo diaspora no oro pesa maromo kama e pachoka aparo ni mheshimiwa Dege kanya mwachake godo bende impact mag job migration koro professionals makamagi to piny Kenya bende wan gi rem to pinje moko ma benefit mane momiyo kana chako wacho ni ng'eny jok ma kaka wacho professionals ma wagolo Kenya ka
pod wadwaro services gi nikech okwan gi ma enough. Adwa kawo field mar engineering kod medicine. Inwang'o ka wa lose experienced doctors, mano the level mar consultants, the rate mar replacement is very low. Koro wan as a country, ibiro nwang'o ka we spend a lot of money kwa dhi manyo services India ma jowane nyalo timo Kenya. Koro pod wan ema lose as a country. Sani kibiro under roads ka, ibiro nwang'o ni gik mana road designs our own engineers could do. Sani jo China timo. Koro sami ibiro nwang'o ka ugike level ma koro kata na skills wawegi. Koro wachako lose because we don't recognize them. Wabedo colonized. Kata at the end of the day, wabiro bedo ni koro depend on foreigners as opposed to ours. Koro mago ok wanyal develop ourselves. An gima nyalo wacho maler ma aparo ni kadipo ni jok ma run this government winja kawuono. Nyaka wabed gi homegrown solution. Kik wa depend ni solution mar solving unemployment in Kenya en tero nyithindwa oko. Mokwongo wakaw Kenya nong'e kaka agricultural country. Kenya. Mane wa lead the production of pyrethrum, coffee, tea and everything. We are losing it. Kaka tea sani, we are losing to Rwanda. We are losing to Uganda. Mago crops ma Kenya mane produce. Coffee is dead. Kidhi e coffee farms mane wan godo Kiambu. Sani gin estates. Koro gima nyaka kogo fix ni ang'o ma wan able to timo kaka Kenya. Ma namba achiel kipenja ang'o bed agriculture. Ka wadhi ma wadogwa fix agriculture, gima nyaka wakuog watim masa na economy ni ka jowa opuro to nyaka wakony jowa manwang' market. Kato ka jowa nwang'o market would mean gidhi nwang'o pesa kado gin will encourage them to do more farming. And personally, constituency ma ne wachako irrigation scheme mo matin miluongo ni Lower Kuja. Kato jowa nodhi mochako puro mchele. Mchele mwapuro ni acreage ma poko kalo kata 6,000. Tinwang'o ni kanye pur ka jowa produce mchele to gilewo ge udi. Sami lewo ge mchele ot, nyathini bi lewo ge ot ok nyal chuli fee. Chuni ni dhi uso mchele ni ata throw away price to get money. Sami uso at a throw away price ok nyal recover the farm input. Mani tiyo godo ki produce mchele ni. Kinyo kidok puro. Tinwang'o ni sama jogo lewo ge mchele ot e udi ni to pod Kenya import mchele. How do you encourage? Kata manangano, nano ka jo Narok odo dino yo. Gintiere koda ngano. Koro ere kaka idwa convince ja Narok gi ja Nyatike ni mondo pur kato kinyo koso yudo kama odhi uso gire mopuro cha. Magi gik ma kane wanyalo bedo gi a very clear strategy ni kapok wa import mchele ere kaka wadoko exhaust mchele ma wan go from within. Kapok wa import ngano ere kaka wanyalo kich sama ng'ato puro ngano ibiro nwang'o ka o employ kata ji matiye ngano neni en wuon en bende en gin kama wuok ngano neni kadi ibiro nwang'o ka money chako circulate. Sama money ok circulate in the economy, that economy is dead. Nikech jopiny ok bi nwang'e makata kidhi go koko ne mama mboga kacha ka wuok ng'ama dhi ng'iewo alot ne kinyolo kichiromo ok gimodhi omo. Koro gima nyaka kogo insist on ni pesa oketo bed available mo circulate. Pesa ko circulate kata jok piny no ringo dhi oko gi. Ng'ato biro nwang'o gire motimo nikech ng'ato nyalo ng'iewo gire no. Sama ng'ato ng'iewo gire ni en gi pesa ok bi dhi oko. Koro nyaka wa make sure ni wan gi economy ma pesa luorore. Ka wan gi economy ma pesa onge ng'ama biro bedo employer. Kaka wan wakaw kaka koro am a member of parliament. Onego bed ni am able to employ people in my office and to some extent dalana. To ka ane ma pesa na uso bedo tax te. Ma that would mean ni jok mano ningo bed andike tich ka. Okabindiko nikech I don't have money. Koro joka kokindiko gi joka dwa dhi kanye. Aidha gikwalo kata giringo gidhi oko. Banyiso ni pesa koro circulate gweng'cha. Koro gige mani nyaka wang'i ma waneni ere kaka wanyalo keto pesa maring in all the economies mondo bibed ni ng'ata kata dala kuma intie kacha inyalo uso alot ni miyud pesa. Inyalo dhi nam iuso men ni miyud pesa. Inyalo timo giri moro miyud pesa.
ka jong'iewo onge ka in gi an wajo mondiki tich matiyo ok inyal afford your own life ibiro dhi ng'iewo gir ng'ato nang'o nikech osuru bende othung'i ok idhi ng'iewo kata you end up gi economy maonge pesa ma circulate ing'ama dhi tich you only go there mondo mi observe ni the reporting to chiemo ma nyithindo dwa dhi chamo idok manyo elsewhere but you need the productivity level is also be onego samoro ngala minyalo medo nikech chal ka gima en gi rach mang'eny malo ber tero jotije pinje ma nitiere rach mang'eny molo ber manto adieri mantiere nikech yudo kata ka companies malorogi mana ka medo mana mamoshimo wacho yudo ka purchasing power ni piny kabisa yudo ka companies gi koro machalo kaka Procter & Gamble gi oginyal uso gikedi kaka ne giuso pile but any sales o decrease sama sales ni pincha gimbe oginyal produce mang'eny koro chuno ni giloro shops gidoka mane giaye koro circulation is very important koonge to tiende ni kata kaka companies yalo uso gikegi bende bedo matek kech giuso ne jomage joma onego bende giuso ne gi osadhi loka te joma nitie kae gi bende purchasing power koro ni piny koro omiyo en the local is not a bad thing but we have to have a balanced approach mawatime godo no to biro dong marach takeni pacho ka unene nade nikech kata mana kit lai mag somo mabed watimo sana no ka lai mar somo bende dhi ka lokore man watimo chon ang'eni nitiere jok mane timo CP jo KCSE e kidma moko sani koro gilokore makata skunde mag secondary koro igolo obedo gimoro mong'ere kaka senior Nano kepo kikao jopuonjre madhi e mbalariany nitiere japuonjre miluongo mbalariany to achone anadam nadhi e TVET mar mondo mi atiegra tije lwedo to penjo ni ka ng'ato osetiegore kata na tije lwedo ero lwasi mar tich bende nitiere makare mar mondo mi en owuon obed an employer kik obed an employee nikech lwasi bende osebedo kwa ywak ni tije jotije na kembe ma osebedo ka tiyo pacho kama oke pinje ma oko emo osebedo ka dar how about one kaka jotije pachoka mabende lwasi chalnwa nade samoro lile kaka jatich mabende olony bende weche mag jotije unu osebedo kukepo lwasi chal nade Sharon kidendo gima timore sani nitiere gap bende yudo ka courses mitime campuses kata mitime universities kata mitime tertiary institutions go yudo ko gin ma jotije dwaro kata employers manyo koro gap do bende nitiere ma gima satamwa mondo kaka jinyalo mondo wariure paro ma yudo ka whatever ma ipuonje skunde go kata ipuonje universities go be dwarore sani yudo ka gap do bende inyowa koro gap ni has to be cemented by kwa keto jogi te piny mondo wang'e gima dwarore yudo ka approach mar gima itimo sani puonj mitimo opogore gi gima jotije manyo kata employers manyo koro mano bende onego bed ni wang'iyo mar ariyo en ni industrial parks gik machalo innovation hubs gi ma government nyalo create ma by the time jogi bedo ready for employment en ng'ama nyalo chako kata tije owuon kien entrepreneurship skills gi gima mono wapuonjo nyithindo so that by the time ng'ato tieko school okochuni nyaka ndike kichra Sharon ok ni jite nyalo ndike ofise but the fact that they are entrepreneurial mindset no nyalo miya chak tija moro consultancy mindset no nyalo miyo kai ngathino wa university ungeo ni yes ok ni jite dhi bedo daktari anya bedo daktari yes in that particular setup mar Kenyatta National Hospital but I can also operate amba nyalo operate clinic mara because that setup osabedo mindset no osabedo part of you kida no pinje ma developed worlds gi kama ka training nyithindgi nitiere that bit of somo yes but entrepreneurship skills bende nitiere part of the curriculum no koro kanyo do ka gima doko wachien wan waketo ni jitenya kakal but bankalo Sharon nyako ngi bende ni many years back ni do ka Nairobi University KU universities mopogore negi churn out maybe once a year graduation and once a year sani on graduation how many times 2 times moko kata 3 times matene ni nyithindo bende koro wuok mang'eny universities but gitegi do donjo kanye companies magidwa donje ni bende waloroge because of unconducive environment matimo biashara koro yudo ka giloro companies onge nyithindo be wuok mang'eny companies madonjo bende ok dwa donjo gidhi Tanzania gidhi Uganda gidhi kuonde mapoko Rwanda ginigo koro mago yudo ka wabedo gi gap mar unemployment rate bedo malo 1.7 million Kenyans pod ni oko maonge tich mondo be ni part of that labor force koro enena gima pod medo ba kamara to bende penjo nyalo wuok ni bende momiyo ni samoro koro wantiere koda nok mar arita kwe no kar mana gwenge kaka Madhare ni kineno kar mana kaka jokuoye monjo oganda okinya kar mana wuotho kar mana gi ring'o osepusi e kin mamoko dibende en kaluore kod nok mago mag tije nyakor ngo jonga neno ote magi med oro gi okang' mar ariyo biro bedo ka kawo ote ma bende isebedo ka ioro par ni lai mago mago to machuok
arede ka uchiel nono mbui mago ganda mano moriwo Facebook wantiere kanye mbui mar Facebook YouTube bende obro bedo kwa choko paro baka mano bende kono duogo okang' mar ariyo wanene ni pinje mamoko kaka mheshimiwa mane wacho kaka pinje kaka Qatar gin what are they doing different ang'o ma gitimo mopogore ma piny Kenya wan bende ok wanyal yudo jo moko mawuok kaka piny kaka wach ni Russia kata bir kabra piny Qatar gini ni bire pacho katiyo nago meni wane manyaka wadhi koth go wagi kanye wakaw yo matin wadog mathoth. Okay. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne en jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timo ni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Mama temo kigocho. Yes, ma en jangolo mari Eli Toto kata Elisha Toto. Mondo mi yud thuma mar temo kigocho di *860 *417# Ramogi TV od jothumbe duto. Nyakorongo jonga machiegni okang' mar ariyo ang'wen osekadho tok saa 4 mano mar okinyi pod wadhi nyime gi thor wach mwantiere godo. Okinyi ma kawuono wang'iyo chal mano motenre kod manyo tije pachoka kanyakla kod oganda mawuok e pachoka ma bende osebedo ka manyo tije e pinje maoko. Nachona biro bedo ka kawo moko kuom ote ma bende osebedo ka ioro meda orogi abiro bedo ka kawogi ote ma intiere godo samoro ne mheshimiwa Tom Udege ma bende en jaod bura manyatike kendo jagoro maduong' mano mar riwruok
mano mar jotije sirikal kanyakla kod Lilian Gala mabende en jalony weche mag tije yor abro bedo kwa somo kata kamano achako kodi mheshimiwa Odege kapok nokao yuyo matin napenjo kanyo ni nang'o miyo ni lwasi e pinje moko maoko kuom ranyisi mabende oganda mawuok e pacho ka jathoro dhiye kikompare ang'o ma gitimo mopogore gi ma piny Kenya watimo wan pok nawinjo piny Kenya ni wan bende wasos kopogore gi lakteche mane wuok Cuba unyalo paro sigana ma kamano pok awinjo ga kendo gima duong' kabisa ma nyaka wakuongo deal as a country number 1 en corruption nikech wan gi resources matin ma kotiyo maber to gimoro amora monego bed ni bedo mbele wa kaka country bagni koro ka wanyalo tieko wach mar corruption mano wadhi improve by 50%. Ka wawuok e mano nyaka wa identify ni as a country ang'o ma wanyalo produce nikech ineno pinje machalo kaka Saudi Arabia, Qatar, these Arabian countries onge gima gi produce mawuok e lo manyiso gimoro amora michamo Saudi Arabia gini onego bed ni ae pinje ma chal gi Kenya ka koro onego bed ni sama wa export ne joka labor no onego bed ni labor no dhi gi our productivity kane wawinjo ni kata ni Saudi Arabia kofi wa mimadhe tea wa mimadhe kato wachako wa make sure ni avocado gini joka tiyo go mang'eny ka wuok Kenya kaka dhi kocha tibro no ka we bro stabilize our economy nikech wago kod gi ohala tango mamono wane nikech piny Kenya lobe wonya donge wan gi foreign affairs ministry wan gi ministry of trade onego gikonwa very clearly ni strategy mane magin go manyalo miyo wambe our production wa export nikech ineno kaka wawuoye gik ma chalo mchele gini wajopuro leo godo to mchele ne michamo mang'eny mogik in the Middle East ang'o mamono wasiche mawamiyo jogi labor mwabedo kod in agreement wayudie ni wanyalo timo ohala gi jogi ma wabed gi key production area ma watere pinjegi mondo mibed ni wan gi exchange moro ma favorable to konego bed ni wadwa rely mana on ni ka wamiyo gi jotich mabe gisando ni to nitie remittance waduogo ka that one is not enough for us onego wabed gi an item kata items ma wang'eyo ni joko depend kuomwa ma mondo mi gicham gino nyaka wuog thurwa ka kata wabiro bedo gi mutual respect kindwa nikech ging'eyo ni watero negi jotich tiyo negi to ging'iewo gimoro kuomwa kata ibiro yudo ka koro wan gi ohala moro an nyocha asebedo ka dhi ga Ghana several jo Ghana import tea from Belgium tea mimadho Ghana wuok Belgium to wan gi ambassador kanyo to wan gi foreign affairs ministry to wan gi ministry of trade Ghana alone maba paro ni waonge goga big problem nikech nyacha aneno kata president wa Ghana kobiro limo president maro Masai Maraka ang'o mamono wapuonjo jo Ghana madho chai mondo mibed ni our tea nyalo bedo dominant Ghana ka kende Nigeria alone is a market ang'o miyo dong wayie ni Nigeria nyalo import tea ma wane mwa produce ka from Australia tea mobedo imported kidhi madhe Nigeria tiyudo ko ondiki ni blended using Kenyan tea kato tea yo Australia tea go to blend tea for export again ka wato wan gi that tea Kenya ka dongeni shida mawuok en ni wan wa ororo products gidhi to gilose kanyo no problem we can change it iparo ni the product ma joka loso Australia jo Kenya loso nyalo loso kidhi Kericho ka wan gi tea mobedo graded manyiso ni wanyalo refine tea to all levels modwaro cut we get the market in Africa we don't need even to go to Europe Nigeria alone nyalo consume all our tea because the population is there demand is there koro ang'o mamono wamanyo a key market for our produce manyalo sustain our economy kata sani kidhi analyze countries mogo timo gohala the only leading country motimo gohala ni Uganda mineno kani cost stop our goods today our economy will collapse Uganda would lead ka samo we kodi sani ni inongo ni onge gima Tanzania sani euro from Kenya wane mo ngiew from Tanzania gima wa produce with Tanzania ka onge koro jok manyaka wanacha mo wasa en Uganda koro sustain wa gine magi kaw goods from us
Koro gino onego bed ni wanyalo bedo gi ability mo penetrate market in West Africa for our tea and coffee. Kato gigi duogo sustain okato. Koro gimoro chielo modo chako wacho ka ni kawa produce rice. Why do we import rice? Achude. Why do we import rice? Iwacho ni kateo. Kawa produce ngano Kenya ka. Why do we import ngano? Naneno ni kana somo kata mana dwaro momiyo ni piny Kenya samoro wagolo kaka ngano, mchele, kinde mamoko kawuok e pinje maoko. Naneno ka gwacho ni kuom ranyisi ngano mabende koro ni ng'anyone ni piny Kenya production ach ni ma enene na ranyisi ni gunia ken mar kilo 90 mar ngano. Piny Kenya ka samoro jopur magwa use nengo mar siling 6,000. Ma enene na ranyisi. To ko bedo imported kowuok e pinje maoko gi import gi siling 4,000. Ngala ineno koro mapogruok nitiere. Koro mane mosebedo ohinga to gima piny owacho bende kia ni nyaka production nyaka keti. Nikech kini dhi imported tons tiwe kata mana ka jopiny nitiere koda midhiero. Aparo ni mano ken gima kare. Aparo ni gima ne gwalose. Kuom ranyisi nyaka rom gajuang kimondo okinyi kata mana buore Nairobi ka. Nitiere chiro moro machiegni gi railways terminal mongere kaka Modhorwa. Kimondo ing'eno lemo gi ni kitungu wuok mana e pinje maoko. Tanzania. Tabire piny Kenya. Te giwuodhi e boda idhi yudo. Kitungu e kin mamoko nyanya gini to wan gi lope mane gwen wapuro. Lile ni nyalo kara na paro Kisumu nwapuro nyaka Pamba. Ang'o mano timore. Sani wantiere gi EPZ mang'eni wa export lewni kawuok piny Kenya ka tiere pinje, but is it enough? Nikech pod wantiere gi mtumba mabende pod warwako e pacho ka. Samoro paro mamoko mabende nyalo somo. Apani gima timore Sharon ni waonge mikakati kata waonge ni gik moketo makare manyalo miyo wa support in terms of frameworks, in terms of kata policies manyalo support lwasi makare mar mondo ji industries kata iloka textile industries magi teno dhi mo gore piny. Koro ere kaka onyalo revive gi kata gima mheshimiwa we mar framework mar export mar chai. Gimomiyo chai okonyal loso kae ma kata Nigeria yudi. Ang'o miyo Nigeria kawo mana chai ko loka machielo. Tiende ni waonge framework, waonge policies manyalo support magite. Bilateral agreements sama indiko gi ka ng'ama design bilateral agreements gi gin joma chal nade, be gin joma nigi paro mar duoko Kenya malo koso gino keto ofise kama ka gimaki. Koro kata agreements sama bedo signed sama iloso gi mano ka waziri gi design joma ge mantiere kai advisors gi gin joma chalo nade. Koro adieri makende en ni onego bendi koro wae weche mag just assigning people roles kama kagima office go nyaka ng'eni joma imiyo tije gi begi I understand tije gi go ng'ama koro en gima tek ma we have to really soul search kaka a country mondo wang'eni be wan kama kare kech adieri makende ok ni benwa depende country machalo Uganda ni ma support economy marwa mano gima ok ni kare mawambe walogi kata mna gi chal mar uchumi ok nyal kata compare. Koro gima nyalo wacho en ni bilateral agreements gi joma gi sign gi chal nade ang'o magi what are the contents mage mane iye kanyo joma gi mamedo waparo mago bende is important mondo eka onyalo bedo gi frameworks makare onyalo bedo gi policies makare manyalo support our country no to we'll never move from where we are. Paro maliwa inya ado mamedo matin mondo mi wabed gi favorable trade manyalo support our economy. Number 1 onego penje ni jok mage gi miketa ambassadors to be ambassadors gi annually be waluongo gi magi account for what they have done, performance review kabisa nikech the key link ma wan go as a country get to another country and an ambassador how well my equip go to your embassy to kawa ambassadors waketo mobedo reward for political failures kuyombi siasa to nei supporter to wami tich mar ambassador onge gimo bro yudo ambassador onego bed ni watero ng'ama is a career diplomat mong'eyo gima tere piny modhieno koro ma annually onego bed ni nyiso achievements magi bedo godo nikech on trade anyalo koni ni as a country wa fail completely nikech wan gi enough goods like kaka sama neno koro wuoyi sani ni gidhi wach mar production mar maize pur mar oduma rumo Kenya an nyocha puro wasin gishu gini koso chal mar kor lwasi odhi ruma chakre wasin gishu gini go modonga gimoro ma koro dhi bedo domestic
ipuro modumbi be gwelo rigodo kijaluo tigolo kodhi titieko wacho oduma nikech mondo mi sani kodhi mane mokwongo kodhi mane waketo yare cha en ma sirkal okwongo tieke kokel kodhi ming'iewe duka mano ing'e ni jiemo odhigo koro sani onge ng'ama nyalo golo kodhi yare mapur machiegi chuni ni nyaka idhi ng'iew kodhi duka kigo nengo mar kodhi fertilizer doyo gi everything kata ing'iew production mari kata kidhi market it's a loss koro ibiro nwang'o ni ji dhi we puro oduma kata wachako import ji dhi we puro niang' kata wachako import sukari ji dhi we puro coffee wachako import kata wadhi bedo e country madwa depend on chiemo ma oko nikech kata gik mineno miwacho ni subsidize gi onge ng'ama osedhi obedo very keen mane mineno kidhi kitanda gin jiwe puro oduma nikech idhi nwang'o ka farm input gige keyo onge giminwang'o oduma onge kaka sani wakaw ni ipuro oduma wakaw kata eka achiel ibiro nwang'o ka mondo ipur eka achiel mitieki ibiro tiyo gi siling' 50,000 kikeyo sama ji okeyo chak idwa dhi uso oduma will go under 100,000 ibiro nwang'o ka puodho chak kaponi eka achiel omiyi guni 15 to 20 kidhi use sama iwuok e puodhono ilus nikech idhi nwang'o ka gunia is 2,000 tiyudo guni 20 it's 40 in itero 50 kipuro koro ibiro kata koro ibed gi 50 nino tiritogo sama ji ukeyo tiyudo oduma 25 bags as opposed to 20 miniyudo kiproduce koro iyudo ka dhi rundo oduma is cheaper than puro oduma to kinde mathoth bende waneno e kinde ma bende nengo bende samoro rach ng'ato keto ni wacho ranyisi oduma ikano kata mane dero kaka mag NCPB ka waneno kama kethre akeni nikech jonyiewo onge to koso gudu in owuon ng'ama puro kidhi ng'iyo market gi pesa ni mitere pur iyudo ka nengo pod ok nyal chuli koro iruoro dhi e market pod itemo kano oduma ni mondo nengo timro nani o appreciate samoro sama irito nengo appreciate piny ochako chiek kendo ilewo go oduma en wach moro malit nyakoro mgejwang'a kata mana iwacho sukari maparo kata mana ni sukari bende kinde moko piny Kenya bende nwaoro kowuok e pinje maoko wira ni kembe magwa mag sukari nanitiere akeni gope e kind mamoko bende penjo bende nitiere nikech bende ang'eni nyaka sani samoro kata mana piny Kenya wagolo sukari kawuok kata mana e pinje maoko to wach mar remittance cha bende nanegmo yalosi mondo kotende kod jotije mosebedo ma piny Kenya osebedo ka ora pinje maoko nikech par ni piny Kenya ok or mana jotije ni gidhi adhiya ni gidhi mana yuto ni gin giwegi piny Kenya bende nitiere omenda nyaka giyude omenda ma bende jo diaspora golo kaduoge pacho ka gin to gikonywa nade samoro ngala mano bende walose kapok wadhi e thoro wach machielo Chano kapa ni remittance en gima wanyalo wacho mor godo ahinya ni momiyo koro nyaka water jotije oko nikech king'iyo kama oduogo timo gima oduogo timo ok en gima duong' kabisa koro yes entiere but ande pod I insist ni kade yot to kik bed ni mano is one of the main reasons mar kawo jogewa mondo water oko nikech king'iyo the pros and cons kata ber gi rach mar remittance should not be the key indicator mar berne to bende usuru bende thungo ji ang'ino dige kaka waziri bende aneno kama na ote ma bende donjo wacho ni bende usuru wagolo kaka jo Kenya jok mondiko sara mago jo mwisho dwe bende king'iyo kama na payslip de mak dhogi to pod luasi pod rach to tije go wacho ni osara en mana macha tidang'e dong juma mokadho iwacho ni month mokadho be mana waneno kama na rates mag NSSF bende no medre e kind mamoko mheshimiwa kani mana de wach nang'o nikichune korune duondwa e od bura kacha NSSF aonge go problem nikech pesa ma ong'ad mokete NSSF eno pesa ma chieng' wuok e tich ti claim mana aonge go problem kama bede gi problem maduong' kabisa en pay as you earn en housing fund en SHA magi pesa ma onge kuma duogonie mago usuru ming'ado to dhi to onego bed ni usuru kong'ad to dhi at the end of the day ing'amo chulo usuru onego ine ber ma pesa no timoni kibiro nwang'o ka samoro ng'ato nyalo chungo ma bi e press kowacho ni odwa chiwo example gi developed countries ni ng'ado usuru mang'eny ni ang'o miyo jo Kenya complain to wigi ka kidhi e developed countries go
Even though education system is perfect, transport system is perfect, the hygiene of those towns and everybody is perfect. Yani, you see what your tax is doing. How about Kenya? The transport system is dead. Now, one kakoro neno kada na sha mo wachoni. When you teach my ngado, kata kawuono kibuka Deus fra ngado, onge abiro dhi thiedhi. Onge. Kichibiro ka in gi an gima wadwaro hospital mang'eny ahinya en outpatient services. Ma ok gichul. Koro donando ka piny wacho ni gidhi bedo ka gichako chulo gope makamago. Kendo subtende di mabendo osechul. Mok gichul. Koro ibiro nongo ka ong'adi pesa modhi e SHA to ok yud thieth. Sani ibiro nongo kaka koro housing levy ming'ado ji kano. Ng'ato kaka an every month achulo 30,000. To kidhi e chik ibiro ni an ok uyina yudo ot. Koro how is that my 30 helping me? Ok inyal kona ni ng'ada pesa ni mondo kony jok ma onge gi nyalo. Joma onge gi nyalo at the end of the day, wane ma pod wachago duok kuma wane wachako wapidhgi. Onge kuma sirikal pidhe jogi. Wane wachako duok wapidho jogi. Koro sama idwa ng'ado kuma 30,000 every month, onego bed ni an owuon ikuongo inyisa this 30, how is it going to help me? Karo ka nitie saving on that 30, odhi okony jomoko ga, I don't have any problem. But in a small way, onego bed that 30 konya an owuon magolo this money. Machule. Like pay as you earn. Onego bed ni in owuon ming'adi this money. Nitie percentage ma benefit ma ibidwango from pesa mong'adine. Kapok iwacho ni pesa ni bedo ni you are patriotic to the country. Onego ibed patriotic ka you are also a sword of your life. Ngima ni nebe bro chulo pesa ni every month. To ka in you are not a sword of your safety and your life tigolo pesa. Ka kinyi toto. Koro gik ma wagolo ni usuru kuondegi. Usuru to chula chula to nego bed usuru ni translate to some good thing to yourself ingama chule. Aparo ni mano paro maliw makidhi e hospital tiyudo yath. Kikadho yore tiyudo ka yore beyo e kin mamoko. Kata kamano mar mondo mikoro ji kik dar ni wuok e pacho ka kadhi e pinje maoko mano mag manyo tije. Ngala kata mana kaka HR, ere kaka employers nikech ang'e ni bende jok mondiko ji tich ng'iewo okinyi makawuono. Ere kaka onyalo retain gi? Mungu Sharon nanda wach luasi. Nitiende ni environment mar tich kae bende iyudo ka en gima onego bed wakawo matek mondo joma nitie tije bende koro ok we tije ka ng'iyo tije maniloka manoko. Mar ariyo en kar salary kae. Wachudo nang'o? Are we fair employers in terms of kaka wachudo ji? Koso ng'ato gombo mondo dhi oko, odhi oti kata Uganda kata odhi ti country mora mora. Koro kiketo magi te iyudo ka tek mondo koro ng'ato chak paro mag dhi oko go. Apart from that bende support mane momiyo employees. Koso wawegewa kanyo kendgi ni kama ng'ato biro tich saa 2 wuok saa 11. Trainings mage muketo negi. Programs mage, initiatives mage ma uketo piny ma employees nyalo wacho ni an tie bank ka kata ntiere kama ma onge kama diye tije na dano make matek. But yudo ka kata ka en hospital samoro in nurse kanyo ionge gloves mag tiyo, ionge aonyo ni syringe ino ngana syringe kana sandan syringes samoro nyo ni ng'iyo kendi itingo marangi koro those kind of things yudo ka ng'ato chunye bedo gi teko gi buok mar tiyo. Koro o end up manyo koro tije oko. But kan wa create environment ma obed nurse no kodonje tich gloves nitiere. Gloves en gima very pertinent e tich mar nursing kae. Kecho kidi expect ng'ato man mulu jatuo gi lwete nono. Koro gik matindo tindo but ginyalo miyo ng'ato chunye bedo gi tek kata buok mar tiyo no ama dok chien. Koro environment gi support mar employees is very important. To gi kata weche mag salary bende wachudo machal nade, ang'o michulo nurse such amount yet onego bed ni ochule kama. Koro benchmarking ema pod wacho kata gi moshimo benchmarking bende is very important. Most of the time doko di benchmarking but watimo benchmarking adieri but watime no waduog kae mwachako implemente. Koro such things bende yudo ka en gima important. Bende seo moro ni tije mokrom samoro an gi Lilian watimo tich achiel to Lilian samoro chulo mamalo. Exactly. So labor malpractices go yudo ka yudo ye kai but wonge policies kata ma support kaka salary weche salaries timore kaka support kata weche performance yudo ka ini biro teach 3 hours kende kako chulo pogore ng'at machielo. Koro magi gik makelo midhiero e tich ma ng'ato gombo mondo dhi oti kama nitiere policies procedures maber makare lwasi maber mar tich. Lwasi ni ok nya bira gi wuoyo
en gima biro gi when you have the right people joma kare momako tije bende makare inya bedo ni un gi jo nitie gima iluongo ni round pegs in a square hole in ng'ama nigi you are not okifite iye kanyo koro tich mitimo no be mano tije adieri be ng'e gima itimo be ng'e policies moketo kanyo koro mago gima nyalo timore mana kapo ni timo un gi joma kare momako tije koro employers mawinja kawuono gokinyi anyalo wacho ni wabeduru joma kare ma create environment ma attract employees kata retain employees ma watiyo godo kama kakigidhi oko mang'eny Ken salary wise wachul ji makare gi market rate ka en wacha supporting people through PPEs and all that bende we provide gik makare ma ji nyalo tiyo godo hospital taonge godo wach ema ni gin example manyalo miyo keche en gima nitiere mheshimiwa no wacho about why export labor to an extent kata joma tin bende onge nursing kai gi medic kai bende mano is a good example yudo ka ng'eny gi sani by standards on gobeni 22 nurses on gobeni tiyo ne 100,000 patients Kenya kai yudo ka one below 14 koro mano yudo ni one below 50% threshold madwarore by WHO standards koro magi gik ma nyalo mana timore kopo ni wan gi jok ma nyalo miyo waparo maler kata policies maler moketo such things in place kech nurses gi dhindio but forgetting ni sama gi dhini piny kai gionge one gi less than 14 nurses per 100,000 mano ji 100 nurses population mabedo attended to patients koro mano yudo bedo matek Ero kama na inya nitiere moko moti madaro mar mondo mi asom nikech ote joneno mago osebedo ka oroka mana minyalo ketina manyalo somo achiel kachiel e yamo ote makamago abro bedo ka sample gi haka mantiere social media iwacho ni social media mbui magwa kanyakla kod line marwa mano mar ote machuok Nakoronga juanga ote mioro abro bedo ka somo en mana ni mago mjumbe anno ka nyatike to modege bende umonjika ji dor maro ni mosna mheshimiwa kata kamara ko uno mheshimiwa lose weche mag tije an jumbe margi ko kata ka gidwaro mos to kikilor ne gai ba sabro bedo ka mi thuolo mar mondo mi mos gi bange ko dhi tieko chenro donge jano marwa iwacho ni morning apenjo Mr. Dege ni ang'o mosemone present this motion e parliament in ben kiwuok jateke aparo ni Odegi wachaki gi mano kinyalo mana ote makamago aparo ni motion masa moro ben dwaro mar mondo michwal en kaluwore kod ministries makamagi wacho ni ministry mar labor mar foreign affairs kaka luasi mago mag jok madhi e pinje moko maoko nyalo tiyo makare ahinya mawuok e pacho kae gima nyalo wacho ni awacho ni na ne committee mar labor there is no shortage mar chik chike manyalo guide foreign employment go te nitie kendo ondik gi maler kabisa tabu ma wan godo maduong kabisa en implementation gi jok mani offices kato maduong en corruption gi greed iwuoro ema miyo jomoko dhi eng'e chik ma tim gik moko ma ok nyal konyo kaka neno agencies ma recruit ji te nitie standard mar set to podi biyo nwang'o nikech ginyalo manage yudo pesa kuom jok ma dwaro jotichgi ma pesa no gichagi tigo kuom jotich serikal ma bodenyo podi biyo nwang'o ka gikalo ma gigi tim ma koro waduoko ywak ka gigo osetimore koro Kenya kaka chik wan godo tabu ma nyalo wacho maduong kabisa pega na chiwo go example ni jowa gibe kowuok ka modhi e pinje ma gidhie ka waonge gi capacity government poko empower our foreign agencies kata na embassies mondo wabed gi enough staff marom gi kwan jowa modhi oko ka manyalo monitor the well-being and the services ma jowa ka offer kuonde ma gidhie ka magi nyalo bedo kata na gi our own rescue centers mag jogo ma ni under distress e pinje mag dhiego kaka jo Philippine timecha tabu mwango maduong Kenya kama nyalo wacho en koso luwo chik gi corruption ema nego wa mominenwa gi kamenenwa gi to maduong kabisa ni we need a homegrown solution mar Kenya ok nyal bedo kuom tero jotich oko to homegrown solution akene bende neno ka ponono ni en ndiko jomo winjore tich nikech kuom ranyisi e kinde ma bende samoro jombetre igwelo mar mondo mi dhi dad dhog gi od bura kacha kapok otergi e pinje mopogore opogore mag ambassadors
moko kuom gi kia kata mana tij ambassador ni en ang'o to en ambassador ma samoro nego bed ni advocate ne piny Kenya nikech kuom ranyisi kori kata mana e piny Uganda nego bed ni kaka jambetre idhi sumane na paro ni piny Kenya nyalo yudo ber mane dibed ni mano bende rem machielo mane mana wacho ni kanye kuma chandruok bede mokwongo nikech ka wadwa manyo wach mar ohala ma wadwa timo gi pinje maoko kata pinje ma wantie gi the lead person en an ambassador kikawo jasiasa kako dege kama tibi ket ambassador to samo ter ambassador cha nyo yomba e koma nyatike tadwa ni bang' higni abich aduoga chung interest mara ok ni e piny utera cha interest mara pod ni nyatike ka koro konya nadhi mana manyo pesa mondo alos godo ground ka mondo kinya chaka duga bed MP koro tich machalo tich mar ambassador mi ng'ama ong'eyo gima tere time pincha ok onego bed a political reward en onego mi ng'ama ong'eyo gima tere modhi time pinyno mano an area ma waselusie totally sector mar foreign employment ka be nyaka the government prioritize ma wa empower ka wase identify countries o jogo wadhi mang'eny nyaka wabed gi staff moromo monitor jogo modhi kocha ka nikech safety mag jogo onego bed priority number 1 ok onego bed ni wadich gi pesa ma jogi duogo Kenya ka at the expense of their lives ko gik ni kama ja Kenya dodhi tiyo ok safe onego bed ni jo Kenya kuyiene gi dhi e pinyno nikech pesa ok dong miwa kaw jogewa ma water ni dhi tho gima duong' ni nwang'o pesa mano gima ok onego timre to kawa gik e level ma koro pesa ma joka kelo e obedo ma mitnwa molo ngima jogi wase fail as a country mano gima ok onego bed ni timore to maduong' ma adwa tieko godo awacho niya ka wan kaka Kenya sani ma wan gi government onego bed ni sirikal ma koro telle gi President Ruto onego bed ga long term strategy mar tieko wach mar foreign employment and en wealth creation mar wawegi kaka Kenya monego wabed go mang'e ni in the next 10 years onego bed ni wan gi capacity mar kata half jogo manyo tich oko mano to wabiro succeed to kopo ni mae mondo bedo priority ibiro nwang'o ka key skills ma wadwaro as a country nikech wadich gi remittance biro dhi oko kata we'll start suffering as a country samoro linen minyalo medo kabedo mana kama mheshimiwa wacho ni king'iyo kata tije ma yudore Katars gi sani nitie moko mag riders magi boda e riders jobs gi yudo ka mago boda sami kawo boda ma Suba South kama cha itingo gi te itero gi Qatar mwalo kache we nango transportation mwalo kacha dhi timore nango koro nyakwane kaka inyalo ng'ad wach foreign jobs gi nikech ok en gima sustainable en gima diwe waduke za country marach zaidi king'iyo pinje Nigeria kata Ghana kama ne mheshimiwa wacho ni yudo ka gi export gi import nyaka eggs nikech onge ama produce itongo koro tiende ni kata wan kwa import kwa export labor workers gite yuko timore kata joma datie companies gi joma dhi tiyo kata mane shamba gi ok dhi yudore koro wabo end up ni koro chako import nyaka tong ing'iew tong kwa Egypt ing'iew tong kwa kure moko en gima ber koro tiende ni in as much as gisani en gima ber okelo reprieve moro kanyo okelo ber moro matin ji yudo yueyo but ok en gima nyalo bedo sustainable for a country emomiyo koro mheshimiwa at least kata kinyalo duoke piny matin wayud other approaches manyalo create jobs from within kata manyalo miyo jobs mantiere gi bed retained no to kata transportation drivers kata mabiro riembo ji kae biro bedo maonge to wada timore nango matini gik ma e chiro ka rech ma Suba South ka bende yudo kaka bit Nairobi koni dhi bedo matek omiyo kikwa bed ni waneno ni mano gima solution ma permanent on go beni and stop gap measure for now but wang'iyo kaka nyalo bedo gi sustainable approach manyalo loso ngima jo Kenya en adira makene nikech professionals makamago kosedara wuoko ka dhi e pinje ma Kenya nyiso ni kata mana ka ni dhi od thieth kacha emomiyo ni waringo wadhi e piny India nikech koro waonge kod jolony molony e weche mopogore bende e kinde ma bende piny Kenya wachero kata mana jogwa e pinje maoko samoro lweny kowuok e pinje makamago dwaro gi mar duogi pacho ka bende bedo matek yudo ni jo Kenya otho kata mana e pinje makamago kaluwore gi lweny madhi mbele nanno kata mana e boda e tong' ma Thailand e piny mong'ere kaka Myanmar bende nitiere oganda ma pacho ka ma bende omuko kono ma bende piny owacho bende nadwaro mana pok mano mar omenda mano mar kilo gi kata mana e pacho ka asemoko kuom ote ma bende nadhi godo nyime inyalo ketna moko kuom ote bende
Nitiere kanyo Murino Kali wacho ni Kenyans are very diligent people and great entrepreneurs, but luasi mar tich jowadwa. Wacho ni national and county governments are the gatekeepers of job creation opportunities. Jano marwa wacho ni Ramogi TV mbako romo jo Kenya ohero gik ma ready made, ok gihero tiyo matek. Mheshimiwa yie godo. Mano kadagi. Ni wahero Mana dagi. Ineno kaka thieth momanyo India. Inyalo nwang'o ni kane wanyalo identify kata Kenyatta Hospital. To invest only 2 billion in Kenyatta Hospital. Facilities momanyo India kate wanyalo kelo Kenyatta Hospital ka. To gane kwani na iya. Pesa mo lose as a country to India when it comes to medical export. Kata yedhe bende wanyo piny India kwa kelo yedhe. And a lot of money. Koro ka in our budget wanyalo squeeze 2 billion. Kado masinde ma wadhi manyo India ka. Wakelo Kenyatta ka. Kijonge gima doctors wa India ka timo ma doctors wa Kenya kanyal timo. Onge? Adier. Nikech thieth gima important thieth and diagnosis. Kinyalo fwenyo gima tuo ng'ato. Then you develop solution. But doctors what can do. Ko podi masinde bitimo go test more lack. Why don't we sacrifice in a year and buy them? Kato wa ng'ad wach mar export ni. What we save billions of shillings. Kajo koro wanyalo manage kata Kenyatta. Nikech ibiro nwang'o kadhe tuoche betro ji India gi. Ok wakiagi. Gik mwang'eyo. Koro ang'o mondo check the records kata analyze the records ni population mag joma dhi India gin ma services mag dwaro in India en ma how do we cut short on this one wang'iew masinde ni wakel Kenya ka kata wathiedh joga wa Kenya ka tibiro nwang'o ka wa save a lot moloyo ting'o ji tete ni ji dhi for surgery in India to doctors wanyalo yango gi to wan go Kenya ka. Tiparo ni mano ing'eni gima japiny dwaro winjo ni nang'o ni mano ok timre. Ing'eni mano gima japiny dwaro winjo. Gimomiyo ma ok timre nyalo bedo weche ariyo. Our priorities are wrong. Mano number one. Number two, say maybe somebody somewhere is benefiting out of it. Iyalo nwang'o corrupt individual mitiyo go to transport jogi to India ma make money. Tama system ng'iewo masin mondo bi odonj ka nikech ma is business. We need people who can identify our problem. Kato konyo fix those problems. To watika gik poko mena no wastages mang'eny. Aparo ni kindi thuolo kama nawachi ni kindi thuolo mar higni 10 kama na higni 20 mabiro. Aparo ni piny Kenya nyalo bedo kama rach kapo nono ni okenge makamage ok olok dongala. Exactly. Kokwa loko pachwa to wadhi bedo kama rach. Not even 5 years, kata mana 10 years, whatever how many years, but okonya bedo kakwa dhini mbele kaka waendelea kama nyaka wan lok pachwa. Kokwa loko pachwa ni mai kaka dwadhi to wadhi bedo gi gaps madongo zaidi. Akoni kata ni ng'ama dhi tiye shamba ga maonge, ng'ama dhi lupo kata mana golo rech go ema koro onge nikech joka te koro manyo kanye oko. But kon gi ready market mag rech gi ko wan gi internship tiegruok kata mentorship mana kaka ginyalo loso rech e yo maber. Yudo ka koro onge magombo dhi oko. Nitiere cold room moro molos negi kanyo gidhi oko timang'o ng'ato yudo kaka yudo chiembe to sani yudo ka rech no onge kamida tere idiwo kode kanyo koro ji te ringo oko. Then what will happen? Yudo ka koro wadongi country maonge workers nikech mano babo nyalo timore. Nitiere kuonde moko maonge workers completely nikech ne gikawo joge gite kimanyo jolony ok yud jolony. Koro chudo koro chako import labor kendo samo import ni why we import at a very cost high cost magindo Kenya sustain. Kaka example mar kata P1 teachers. Ka in a family your firstborn brother or sister no qualify the year 2010 with a P1 certificate. 15 years down the line ng'ani ok ti ene ot to ko yudo tich ma ondike gi jo board tichule 10,000. Family do count on resources man gi tero ka gi train wuodgi ni kato ne gi hope ni wuodgi go yudo tich kato dugo konyogi. Ng'ani osebedo dala for 15 good years. Idwa kona ni this family nitie nyathi nyalo convince ni P1 teacher is a training worth doing. Dawe. Oko be there.
Kai makata sami anyalo wacho ndalo ma nakwongo yudo tich. We were paying bribes mondo yud nyathini yud titis. Ni ng'iewo chance nikech demand was high. Kata ka police gene. Samo wuoyi kodi sani ni igonwa sim kaka MPs mondo wa mobilize nyithindo mondo dhi e college because they cannot get students. Mae momiyo nyineno ka koro gitego con teachers ni koro bedo upgraded to diploma. Do we need a diploma to teach in primary? Huh? Do we need a diploma to teach in primary? We don't need. We don't need. Do you need a diploma to teach in preschool? Man of the solution. We don't need. Koro gika enena conning. The government has failed to protect some skills. Koro gimanyo shortcuts. Gimanyo shortcuts. Mondo mi delay go the system. One gi jo puonj mano train kaka P1 marita dala ko bedo employed. Samo we kodini. We have a number. Most hit 45. 45 koro ngama nyalo ndikionge. Ikalo age mar employment. Koro nyalo mna mi contract. Ti train. Kich once you train kaka P1. In ngamo train for employment. Kich okinyalo kodi ni mondo be employ yourself. Or you have ability to form your school. Kada na gero school you cannot. In mago are skills move trained to be employed. Iron kama no se dimugi kanyo. Ineno Kenya Medical Training College. Between 90s, 2000 kadok chien. For you to get a chance in a KMTC, you had to bribe. The demand was too high. Samo we kodisane ni. Igo no sim kaka wajombe mondo wuog in the community. Mondo tergi KMTC. People have lost interest. The gineno their siblings. Manotimo such courses are helpless. Gin manadala. Gin dala they are helpless. Kori page ni ambe ka the same course manyanya me no timo ni. Amba bruma bero helpless like this. Kada no ngato kuro op kar bi college o uso mena. Kori bi no ka bedo ni okonyal konyo jogi mondo secure jobs. Kata mondo be stable. Temo discourage Kenyans from timo this course. Because kama na lai mar somo bende opogore nikech sani kama nakidhi e mbalariany bende fee bende oidho, fee bende ni malo. Dona nyiso motelo ni sani thoth jopuonjre dwaro mar mondo mi gidhi TVETs. Gipuonjre tije lwedo kopogore kata mana gidhi e mbalariany nikech mbalariany kinde ka kinde kata mana higa ne wang'e mana ni nitie mbalariany modhuro pacho ka ma bende biro bedo ka timo graduation. Oche ne gibiro bedo ka githidho kondo jopuonjre magi. Jopuonjre alufe gi pod donjo mana job market. To job market en mana macha cha. Exactly. To mano momiyo Sharon ne pod wacho ni nyithindo moa universities ka gidwa donjo kanye companies be moko be pod loro kata ko giloro yudo ka gi downsize moko timo redundancy apa ni G4S not redundancy just recently koro gikaila yudo ka nyithindo gi onge kama gidhi koro frustrations be bedo mana bede country kae yudo ka weche mag femicide gi weche mag gender based violence gi weche koro mental health issues nitiere joma ngato nigi paro mang'eny mag stress makoro kata pacho ti nek bedo mang'eny weche gik manjore getimore gima nyalo wacho en mondo wa fight issue mar unemployment ni stakeholders te nyaka work together. Nitiere government ka nitiere kaka ginyalo timo gimiluongo ni entrepreneurial support no nyithindo manyalo wuok oko manyalo gol team chako kata wandgi ang'o manyalo migi incentives mage manyalo keto in place kaka Kenya ma nyithindo madatimo handgi madatimo kata consultancy mage eri support mamiyo gi mano mokwongo ka ne employers kai which support are you giving the graduates moa oko wamiyo gi support machalo kata kaka internship programs wamiyo gi mentorship whatever skills go tena nyathino bedo motegno nyalo yawo kata kambi so that jite ok rit mondo bed te office kech office bok biromo nyithindo gi ng'eny nikech nitie universities matimo graduation twice a year. Money is a big number, but any 5,000, 3,000 in one university. Gidwa dekanye. So entrepreneurial skills, kata entrepreneurship skills gi. Onugubeni wa chako kodi, gimana nyo poda nyalo noyo ng'eny. Wanyalo kete curriculum. Matina ni atieko utang'e ni I don't have to work, but I can support. Anyalo support ngimana. Anyalo chako kambina kama. To government bende sama chako kama mindset nacha. Government bende is ready to support. Interior incentive moro moketna. Tendeni kata kada ya company mara. Kan 24, 23. Kada ya company na. Nitire kaking'ia as a youth. Oketna policy moro mopogore gi ng'ama. Company maduong' machalo kata mabiro invest. Koro gikailo be nyalo miyo ji chir mar timo bedo gi parono. To kopo ni wan
the same setup ni ema dwa ni ja 25 years old motiko school ni operate gi ja big multinationals gi. It's not a fair field for everyone. Koro fairness no benya kwangi to policies gi pa ni mshmono wacho ni gintiere policies implementers ema onge teneni joma kare joma nigi right interest mar konyo ji ema pod onge godo. Koro nyaka wangi kaka as a country joma miyo tijegi advisors momiyo tijegi kata joma miyo these roles be gin joma qualified. Do we have experts? Be wanigi experts joma timo tiegruok mar timo tich momiyo gini. Otherwise wabedo mana kama wantiere ni kapod waparo ni tero ji oko en gima ber. Tero ji oko en gima rach but nyaka wabed joma bende ng'iyo kako. Erokamano nyodo ngima tin dakika par mar mondo mwatiek twak makama. So moko kuom ote bang'e wabiro bedo kwa loro chenro. Antiere kanyo gi Harris Mati wacho ni neno chenro maler kintiere Renya Wendo. Celine Dion neno kintiere Kochia. Evans Ngili wacho ni wamus ni welo mabeni ntiere ka. Obuoyo wacho ni Ramogi TV neno chenro kiwuok Sori Dala. Mosa pan aneno ka Mose mang'eny ka. Eric Ronald wacho ni yore Sharon Mosna welo anago moni sirikal mondo olos companies mang'eny mokwongo kar tero rowere wager piny Kenyawa lakini tije maonge. Wacho ni kata mana tije mjengo imi mana kong'ei. Aya okene kuna tije kata mana mendiki tich. And he's right. He's right. Kata mjengi bi mana ng'eruok. Kichkin ng'iyo kacha jok mani koni ne struggle wadhi oko. Aneno plumbers, aneno jo masonry, carpentry. Ka it's true ni this housing thing. Iwacho ni ose create about 200,000 jobs. Jok maneno ringo dwadhi oko ka. Emoni gweli timo tijegi. They need plumbers. Yeah. They need masonry. Carpentry. They need them. To joma gidwaro giema kendo wachako wedhi oko. Koro nitie gik manyaka wang'i as a country mondo wa fix. Nikech jok manyalo bedo self-employed gini ng'amo bedo self-employed ochako ndiko jomoko tich. To ka gin magiringo gidhi oko. Mano penyo maduong' kata kamano dwaro mar mondo mwatiek chenro makama. Lile na chakodi kaka HR jalony weche mag jotije un bende musebedo kata mana kundiko jotije nikech wach kaka mbaka mwagoni nyalo bana bedo kayiem nono kapo nono ne ok wakonyo rawera ma samoro ng'iewa ka nikech rowere bende ema dwaro tije makamagi. Ne rawera mang'iewa ere kaka wanyalo jiwe nikech skills mage mar mondo mi obed gi skills mar mondo mi ochak tijegi mentorship ng'agi ni to look after karamna mentors gi ekin mamoko aparo ni ngala jiwna rowere kotiko chenro makama kotenre kod thor wach mano mar nok mag tije. Sharon gima nyalo kono rowere mawinja kawuono kata graduates manoko kanyo kiki lose hope no mondi maki to kimaki kamano bende imake to nitie gimitimo towards it inyalo timo gibino ni networking skills nikech tijegi bende yes CV ni in godo isatieko school isasomo but kionge networking skills ko kitudruok no bende medo yudo chance maber. Koro tudruok tiende ni ng'ami ng'iyo kendo to ng'ami ng'iyo ni nyalo gweli nyalo koni mae gima timore. Networking and skills manyaka sani koro walosi kech kibedo kata ni mana dala mwalo kanyo in mana county kanyo ng'ama biro ng'iyo ni tieko school ni manyo tich onge. Koro teme matek mondo tudrie nitiere companies matimo tudruok ila Lilian Gala network no nitiere company ila no mabe waromo on 27th March. Koro 27th March and 2 weeks from now wantie Serena kanye bodo ka nitiere HR directors nitiere managers from different fields yudo ka koro ibedo gi tudruok ma ng'ato ng'eni imanyo tich kata nitiere gimimanyo nitiere gimisomo kata nitiere ohandi moro gima nyalo jiwo nyithindwa ni wabedru gi hope but at the same time skills money gi develop those skills. Mentorship is very important. Inyalo volunteer e company mora maybe bedo gi tegruok maybe bedo gi experience kopogore gi volunteership inyalo manyo kata internship companies moko mantiere kanyo oko kanyo but above all nyaki bed ng'ama nigi connections gi develop them kendi kikirit ni ng'ato biro maki lweti dala kanyo ugo ko tudri kendi wono nyalore nikech nitiere companies ailago. Aparo ni puoch gi pak Liliana kaka achiel kuom onage mabende osebedo karamna kanyayo weche motenre kod networking mar mondo mi oganda orome kata mana gi HRs giro kata mana gi professionals mamoko koka the networking mari wacho kanyo ni untiere gi romo moro chien tarik 27 wang'i nyaka teme yuoro. Karibu sana. Kamano to modege bende kitiko ka jagoro maduong' mano mar riwruok mago mag jotije sirikal paro wachni mugi kalure gi thor wach makama bende nyiswa nanno ka uluongo jofwambo bende untiere gi twak gi jofwambo kotenre kod weche mag thieth.
Erokamano adwa koro kawo dakika modong' mondo awuo gi jotich. Ni kaka ng'ama ochung' ne jotich, ang'eyo ni nitie pek kabisa ma jotich ni godo sani kaluwore gi nengo mar osuru ma gichulo, bende kaluwore gi weche mag dak kata cost of living ok osebedo mayot ahinya. Koro wan kaka joma ochung' ne jotich watemo mwanyalo mondo mi wa fix weche mag thieth. Kato kogik dwe mar 6 wabiro duong'o dhod minister mar finance wadwa nochako fix weche mag osuru. Kapok wadhi e wach mar nyongesa mar msara, wadwa ni wakwong watiek weche ariyo. Jatich nyaka thiedhi kato osuru be nyaka duok piny. Koro kwasetimo ariyogo, koro ka wabiro duogo mondo koro wawuo e wach ni msara mimiyo jatich tin ok oromo. But kapok wafix ariyo kata wadong' wamanyo msara sani, imanye to dok ne sirikal kendo te e yor osuru. Koro miyo mago weche ariyo modwaro ni wa handle. Kata wabiro duogo chako penjo ni to pesa ma wachulo mar housing ni ere kaka konyo jatich. Nikech ng'eny jotijewa machulo pesa ni ok nyal afford ng'iewo ot. Koro wadwa ni mondo nyisgi ni at the end of the day ng'ama no ok nyal ng'iewo ot ere kaka obiro dhi dala nikech odni ok ong'iewo nikech otame gi nengo. Koro ere kaka gidwa dhi dala. Koro mago weche adek madongo modwa wuoye. To kawuono to wadhi romo e wach mar thieth nikech wasefwenyo ni jotich sirikal ok yud thieth makare e osiptende ka gidhi manyo thieth. Mama nyaka walos kawuono. Erokamano ahinya. To kotende koseda medo sawa. Aya nyaka rongo jongo tende kod romo makamano bende jofwamb magwa dhi bedo kanyo, ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien mar odiochieng' makawuono. Kata kamano an agonu erokamano ahinya Lilian Gala kuom chopo ka. Jaod bura ma Jotije to Mudegi, kata kamano odiochieng' makawuono ni chopo ka kaka jagoro maduong' mano mar riwruok mano mag jotije sirikal. Mos na Jotije. Ng'anyo pod untiere go, nano kudwa ng'anyo chieng' koso nusewe. Wabiro ng'anyo juma manyien. Tarik 18 pod entie. Aya. Nyakorongo jwanga sa osekadho dakika 51 tok sa 4. Manyiso ni wadong' mana matin ne dakika 9 kama mar mondo mi orom sa 5 mar onyango. Gikanyo bende makelo we giko mar mbaka oromo. Chenro makama nachako sa 12 mar okinyi. Gisani kora tieke kidieny mano mar mbaka oromo. Kawuono en chieng' tich abich manyiso ni chakre odiochieng' makiny en odira. Akoyo ni odira makare warada chieng' wuok tich mano mar juma manyien. Nyinga Sharon Ong'ao, Orisuru Masane. رمضان ده حياتي، رمضان ده سماع مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. لا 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 لا. رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى.